ne jowa madhi timo yiero kinyge to gin ang'o ma nyaka koro gikete pachgi sama gidhi yiero ng'ama joma manyo kuma gavana e yor ng'iyo tijgi ma katibo yango negi. Mana kaka iwacho ni rech to gi e wiye. Ka rech wiye oto to mbele kor rech nyaka gi e yu rech bende biro mana to. Kaka timore malo e kaka timore mwalo. Tiende ni iwacho ga gi dho ngere ni a country or a county koro wanyalo wacho is as good as its governor. Tiende ni kigo wang'i kuom governor ber mare kata rach mare ema biro nyiso kaka county no dhi chalo. Ka wayiero kata jopiny koyiero governor ma ok en jatich, koyiero governor marach, to mae kaka gigi biro luore kendo biro affect tich mag kaka gik moko timore e county no. Ka jopiny oyiero governor ma en ng'ama jatich, ka jopiny oyiero governor ma record mare nitiere ng'ama dhi tiyo ne jopiny, to yot mondo mi kata mana government mare modhi loso, cabinet mare modhi loso en cabinet madhi tiyo ne jopiny. Nikech king'iyo resources